Ogai mar obila Douglas Kanja omedo kwano obila ya apaya maduong' ma Nairobi Nakuru kaluwore kod dhugruok mar geche ma onuro apayano kendo rocho chenro mag wuoth. Bende olero ni giseketo ndek kalapapla marango chenro makamano mar tieko dhugruok mag nyamburko ya apayano, ka bende okwayo weg geche mondo mi olu chike mag apaya. Jowuoth omoko ya apayano kuom seche mathoth kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero. Seche makoro oganda buora dhi nyime gi safar mar chopo pacho mar riwruok kod anyuola margi e nyasi maduong' mar sikuku. Chenro mar wuoth nong'ikni mokalo e apaya maduong' ma Nairobi Nakuru, apaya ma bende gie sani odich mokalo. Ewi mano bad migawo mar obila e Thurka nogo dhoge piny. Currently we are experiencing a very serious traffic jam along Nairobi Nakuru highway. It has been noted that this came as a result of the heavy downpour that happened last night. But majority of the drivers failed to observe traffic rules and regulations. Chakore otieno ma piny ne orugo tich abich nyaka odiechieng' mangima, geche ne omoko e apayano kendo ne ok gisweki. Oganda mane rik dhi pacho ne omoko tok budhe apaya magi ol. Jam imekuwa mingi sana sababu ya trucks zimeanguka kwa hii barabara ya Maimbayu. Imetusumbua sana, hata saa hii haisafiri kuanzia jana jioni 6 mpaka saa hii tunashindwa watu watasafiri namna gani. Hii barabara ni mbaya sana. Magari ni mingi. Barabara ndio iko na shida. Alafu magari nazo zimekuwa mingi. Nimetokea Muthika, nilikuwa nasafiri kuenda Uganda. Kali imetusumbua, ilifika Kangemi saa 4. Ikalala hapo. Tumetoka saa 4 Kangemi, tumekuja saa hii hapa sijui ni wapi. Mpaka saa hii tutasafiri, tumenyeshewa usiku yote. Rironi mpaka Limuru nimekaa about 1.5 hours. Unaonekana iko na the road is very busy. Kuna watu wengi, kuna wasafiri wengi sana. Kuna watu wengi sana wanaelekea pande ya huku juu. Lakini la muhimu ni tufike salama, be safe. Jatend obila Kanja sechego bende nogolo chik ne obila ni otim piyo kendo neni apayano oyudo fungruok. They created unnecessary traffic congestion on the roads to the extent that free flow of vehicles has been interfered with. Otherwise, for now, I've called upon all police officers to get out in big numbers and ensure that that road has been cleared. Bad migawo mochung'ne apaya madito e pacho ka mangima Kenya National Highways Authority kokalo kuom jatend tije mare Medusa Kelvin Ndung'u koro riedo apaya ma onego jowuoth otigodo gie sani mar chopo pacho piyo piyo. Mimondo jowuoth ogeng' deko kata moko e jamno, duol mar Kenha koro kwayo gi mondo giti kod apaya ma ok Naivasha, Njambini nyaka Olkalao, kochomo Dondori, Lanet nyaka Nakuru. Apaya machielo mayot en walk flyover Njambini nyaka Olkau, kochomo Dondori nyaka Lanet nyaka gichop Nakuru. Ka apaya mogik machielo mayot tiyogo ne jowuoth kendo onge jamno en mano Mangong, Suswa nyaka Narok, Mau Narok nyaka Nakuru. Kanja nokwayo jowuoth ahinya to weg geche mondo luw chike mag apaya kindeni. Road users, especially the motorists, please let us observe our traffic regulations so that we can allow free flow of traffic, because if we don't do that, then all of us, we are going to find ourselves in a lot of trouble. Kalure kod wach mar arita kwe makoro rach mokalo ahinya to alwora ma Nyanza kaka Siaya, Kisumu, Migori gi sani seche manyasi mar sikuku kayo Kanya nochiwo siem mager ne jonjore gi jomaundu duto. Kuhusu mambo na Nyanza, kwa wale maofisa ambao wamekaa kwa station na vituo vyao, sisi tunaendelea kuwahamisha na tutaendelea kuhamisha maofisa wote tukifuata utaratibu ambao ulioko. Ni kweli maofisa wengine wanaweza kuwa wamekaa kwa muda, lakini yote tunashughulikia na tukiweza kuwahamisha na kupeleka wengine wapya. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.